Jopiny e kaunti ma Homa Bay ijiwo mondo okony piny owacho e chenro mar pith mar yien, ahinya to e sikunde manitiere alwora ma giwuokie, kaka yor rito alwora kod kedo gi pek ma ikelo kod lokruok chal mar kor lwasi e pacho ka. Riwruoge makedo ne alwora osebedo ka jiwo pith mar yien e kuonde mopogore opogore, moting'o nyaka bunge mag piny owacho, mar medo kwand atamalo mag bunge gi 3.1% e kaunti no. Riwruog Saga mar Mwalimu Sacco bende koro wuok mar jiwo pith mar yien mageto sikunde mopogore opogore manitiere e kaunti ma Homa Bay, mar neno ni sikunde obedo gi yiende moromo mar konyo e rito alwora. Ma en chenro mane gitimo mar hingo higni 50 nyaka ne chak riwruog Sagano, kama ne gikone jopiny e kaunti ma Homa Bay mondo mi bende okawie ting' mar siro skunde mantie alwora ma giwuoke mondo mi obed gi yiende kaka owinjore. En tiende ni waketo gweng'wa bedo maber. Yien ka ite olwar piny to kotop to en mbolea, obiro konyo jopur. Ok in kendi, in ng'ama nopidhe mobiro konyi. To ecosystem balance, wan gi ong'ino matindo tindo mabe dak e yien. Koro kwapidho yien ni, ok wakonyo dhano kende, wakonyo nyaka animals moko matindo tindo bende nyaka madongo. Piny moro amora madwa mondo obed gi development to gi stability in terms of climate change, nyaka wapidh yien mar mondo yien oywanwa koth, yien omiwa tipo, winy oyud kama gidake, lee oyud gima gichamo, dhano oyud chiemo. Koro yien en gima nigi nengo ma ok onego bed ni watime nikech celebration kende, to obed kit ngimawa ni samoro amora wayudo thuolo mar pidho yien, to wapidh yien mondo Kenya gi gwengewa obed kama ber. Yuto marwa matin no wakungo matin matin kwariwore kanyakla to wabedo kwadongo kanyakla achiel. To wan kaka skul wadwaro singo ni wadwaro rito yiendego. Pile pile wang'e ni ber, wang'eyo ber mar pidho yien, to kawuono wang'e ni yien nyaka riti mondo olokre obed tipo, mondo olokre obed chiemo, mondo olokre obed gima kelo alwora maber, makelonwa yamo maber. As a school wang'eyo ni rito gimoro e nyago gimoro, and nyago gimoro kelo le.